Kwa mgajwang kwet mar Azimio la Umoja wan Kenya oramoni onge dok chien dwaro margi mar bago ng'anyo mar tipo chieng' tich abich kage kwedo chik mar omenda mahigani. Ugai mar Azimio la Umoja wan Kenya Odinga akanyakla gi moko kuom jood bura mage chich ni piny Kenya samoro biro chimo kamarach ka ok gikawo okang' mowinjore. Raila nowacho magi kano timo limbe Siaya kama bende ne oromo gi MCAs kod jotelo mag od bura ma kaunti ma Siaya kama bang'e ne odhi nyaka Sigomre. Elimbe mare kaunti ma Siaya, Raila nokwongo limo od bura ma Siaya kama nobede gi romo gi MCAs e yor apanda. Okoyangre hie thor wach mane gilose gi MCAs kod tend od bura ma Siaya. Ma biro bana bang' ka od bura mar Senate nyocha oito oko kwayo mar od bura ma Siaya mar thicho oko jalup Governor William Oduol. Bang' romo kamano, Raila kod Lange noyore gwenge ma Sigomre ka chung'o ma Ugunja nyasi mar rwako dala jaod bura ma Ugunja Opiyo Wandayi. Kae jotend Azimio singo chopo lendo mane gichiwo jumokalo mar chopo e ndara kendo kwedo piny owacho mar Kenya Kwanza ewi mano ma giwacho ni girido ngima ne jopiny. Wang' ni wacho no onge ringo. Baba kwadhi Kamukunji tarik abich tarik abiriyo. Wang' ni onge. Wang' ni onge. Wang' ni onge. Wang' ni onge. Odinga nokwedo weche ma jatend piny William Ruto gi jalupne Rigathi Gachagua osiko wacho ni ochung' ne thurka nokethre e lwet jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Ka giwacho ni mago gin mana weche mag ledhi ma onge tiende. Ka gidonjo kucha gidoko wacho wechegi. Koro sani giwacho language mopogre. Koro moro chane gikono Uhuru moketho chumi ma Kenya. Kada kapo giting'o muma so gikwa budget ma siling bilion 1.5 milion 500. Ka gisekawo mano gikone ni moko ginyiewo go matokni moko imiyo mondegi ofisi yawo kod ofis mar nyar president. Gichoko pesa to gichamo to gibukre ni nengo ni malanya nengo gik moko wadwani mondo waom gik moko loka mondo nengo dog piny. Ka gidonjo moko chulo osuru timiyo gimno osiepegi. Ewi mano kalore kod nengo ngima makoro tek tweta e thurka, Azimio lero ni yath gi tiende en mana bago ng'anyo mar chopo duol mar japiny ne piny owacho. Na wakaribisha tarehe 7 mwezi wa 7 Friday, wangapo taungana sisi mtakuja. Hali ya uchumi ya Kenya imeharibika. Hata mahakama kuu ikasema ya kwamba finance bill lazima izame. Wamesema di siku ya Sabasaba tarehe 7 mwezi wa 7 Ijumaa ijao Wakenya wote Kenya mzima watajitokeza na kusema ya kwamba enough is enough. Sechego bende ne jotelogo nosemo kalo jood bura mag Azimio mane okoso kwedo paro mar omenda ma bende nomiyo paro no kalo e od bura mamalo. Watu wote walichaguliwa kwa hizo positions waende nyumbani, wafuke mbrago, waende nyumbani. When you are a senator or a member of parliament, you go there to represent your people, not to represent your stomach, not to represent your personal interests. But I have experienced something which I have never seen in my 30 years in parliament. And I hope those who are with me in parliament are listening. And Ruto, you are also listening. The culture of buying members of parliament must stop forthwith. Mimi nikiwa chairman wa chama, muniruhusu nianze na wale Nairobi, nifukuze Jalango, nifukuze Esther Pazaris, watafute chama yao waende. Wangapo wanasema waende? Mnakubali waende? Waende. Nao hapa Nyanza pia waende. Waone ni kwa mkono, waende kwa mkono. Maendeleo nge State House. Katiba manyien maendeleo wuke bunge. Ka budget ndilo se bunge. Oklos kanye State House. Uinja. Eric Owenga, Ramogi TV. Nyakora mgajwang kwan mar nyithindo